Geno mar japur kinde ka kinde eni obed kod keyo ma bupa abro ng'isi wach moro kama bro konyi kaka japura mana kaka ne opuonjore odiochieng' manyoro. Sachiel gideka pradegario maru kinyi masani e nyakalondo mari Ramogi FM kachunja luo cheng Thursday TBT wa paro ndalo Lawi Jakambare Awino Lawi der mar ng'isi ni oganda jo Kenya duto te ma wach mago mune ochope iti en gima koro yangore ni M-Pesa osechopo higa mar 18 nyaka no chak bede pacho ka erokamano ini wuon kuom neno ni wabedo M-Pesa Nation wasedongo kode to kawuono wadhialo hike mar 18 ne wuoth ma wasebedo kuwuotho kodi kanyakla. King'iyo chien kiparo kama nene kawuono titi pare anena di koro onge M-Pesa piny ne chalo nade samore miyo ng'ato ni kona ne ng'ani bende wacho dio jomoko noromo koda omaya kare kamoro en bende baro gi weche ne mamoko samoro bende pesa koko ute kara kamano ting'e aching'no bende ne keto ngima jao te bede maracha ahinya achiedhnade bende nyalo maki chunyigo kibikibi be jao te chabe osechopo pesa ne ng'ama ne itero ne pesa koso nang'o ngima ne chalo nade. M-Pesa oseloko ngima wanya kora mgajwang' mae momiyo adona ng'isi kawuono ni M-Pesa ana wuon kaka VOJ oseloko ngimano to into be oseloko ngimani e yo mora mora miya nendi kawuono enang'o minyalo wacho ide onge M-Pesa dikoro king'eyo ni dikoro nobedo ni nade kamoro nitie dwaro moro ma otieno tulu samoro ng'ato tuo osuptal idwa pesa moro mar deposit to sano in nono witi ni nono igo simu ne samo weda ni kona gimoro ka konyigo wach moro mapio ka biro duoko ni to kadiemo wang kama received donge mago te M-Pesa emokelo kondruok makamano nyakwar mgajwang' ing'eyo ni sani bende kaka jatimo ohala bende kidwaro ni customers make ochul mwandu magikaw yo mayot ahinya wan kanyo kod lipa na M-Pesa kod services mamoko kuom mano nyakwar mgajwang' daher mar ng'isi ni ma en chenro mabende ber kodi kabisa mokeno kanyo kod chenro ma iluongo ni M-Pesa e kinde makoro M-Pesa hingo hike mar 18 e Kenya ka mangima kipim na nena to M-Pesa oseloko ngimani e yo machalo nade nyakwar mgajwang' M-Pesa oseloko ngimani e yo machalo nade ti kod M-Pesa kawuono saboro kada mana chulo school fees mago te gin yore mamoko nyakwar mgajwang' ka wang'iyo weche mag chudo ma ching transaction ma instant ohala dongore mana kokalo kuom M-Pesa mae momiyo kawuono e kinde ma M-Pesa hingo higni 18 adwa ni adhiale kodi to nyasi ka nyasi nyaka bede kod berne mae momiyo ang medo ng'isi ni an kod credo ka mar 3,000 ma Safaricom kawuono gi M-Pesa kitimana ka Ramogi Radio Ramogi Karchunja luo Samitimo kamano chakote mbani Ramogi tilwe kod M-Pesa at 18 M-Pesa at 18 mane kaka wachake ka mondo mi thuolo mar yudo credoka masiling 3,000 wibende kikwir kawuono dhi bedo kod wenda ka unyalo paro iga mano dwe mar 2 ne wabedo gi welo kama uke migao mok mar piny owacho mar Landesa mano puonjowa wach mangima mokalo ni to wanyalo konyore nade ka wang'iyo ratiro mar weche mag lo komano kawuono biro bedo kod wenda kendo wach moro mosebedo ka chendo ka ni loko lo bedo mar ng'at machielo samoro wuonu pokno yudo title deed otiyo gi title deed mar kwaru kaka nya kwar ng'ato to chenro mar loke mondo in bende bede gi pok gi duol e loka itime nade
magi te obro yalo kawuono. Ka dipo ni gi penjo moro amora kata wach moro osebedo ka chandi Jakwa Ramogi, ibro yudo thuolo mar yudo duoko kawuono e Ramogi Baraza. En saa 1:36 mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Mheshimiwa Opiyo Wandayi, mano CS mar weche mag teko, ng'isa nowinje kama ler ahinya. Waziri, nonego beni biro e Ramogi Baraza ka to pok obiro. Kiny wageno bedo kod jalup jatend piny Kenya mano Thichoko Rigathi Gachagua. Obiro go kod mbaka ni to siasa mar piny Kenya ringo nade kaluwore kod weche mag Wamunyoro gi Mulima. Wanago kod gi mbaka ka odiochieng' makiny. Pod waiko thuolo nikech no confirm ni kiny mano Rigathi Gachagua biro bedo live e Ramogi FM kar chuny jaluo. Wayudo ote kete mana ka. Mano timore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 13 dwe mar adek higa 2025. En odiochieng' ma 72 higani kodong' ndalo 293 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2013 ema ne jorieko kata scientists noyudo Chinese coin mane wacho ni nosedak kuom higni 600 e chula ma Manda kucho. Mae ne nyiso ni en adiera ne nitiere ohala manotimore kind piny China kod Afrika ma ugwe higni mathoth e thuolo mane jo wasunge pok oloko map mar piny. Be ing'eyo ni rao nyuol e bwo pi? Mae en kaluwore gi mbui mar danoa.com. maling'ling' mopondo iyango e lela. Seche duto, kamoro amora, ndalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Machiegni weche mag ohala, nyinga Milton Ochieng. Piny owacho oketo thenge omenda maromo siling milion 200 mar chiero riwruok mar SAG mar Kenya Union of Savings and Credit Corporation. Kanoloso e sach nyasi machako achiel makamano, jatend migawo mar riwruok SAG Wycliffe Oparanya nowacho ni magi moko kuom lokruok mabiro tego sekta no. SASRA, if you read the SACCOS Societies Act 2008, it says that SASRA can only regulate or supervise SACCOS that have asset base of 100 million plus. And that's why I'm saying that there must be proper legislation, proper policy, so that there is gradual implementation of that particular objective. Because when there was that gap of central liquidity to a business was not there, and when Cusco saw that there was that gap, and they are able to mobilize some of the SACCOs to be members. Jatend migawo no bende nokwayo winjruok makare komedo wacho ni riwruoge mag SAGA ema biro jiwo chenro mag dongruok e kinde mabiro kaka osebedo kotimo kata ne girube mopogore opogore. Cooperatives should be able to organize themselves, so there will be a premium which will be determined by SASRA to be put in that fund. But the government is going to put in a startup fund of about 200 million to start the fund initially, set up the structure, have the staff, have the officers, but they now the cooperatives themselves should be able to contribute some little money to be able to manage that particular fund, because that fund is for the benefit of their members. Kenya Electricity Generating Company KenGen ochulo omenda maromo siling bilion 3 ne sirikal mar Kenya kaka bath chudo mar siling bilion 4.28 ma en dividend mane giyudo koa kuom jokanyo bang' yudo medruok mar atamalo 107 e kanyo ma imiyo jokanyo higa ka higa. Jatatiye mar KenGen Medusa Peter Njenga nowacho ni medruok makamano oluwore gi tich matek ma gisebedo ka gitiyo, kendo mano ne ohala mar higa manorumo e dwe mar 2024. This dividend payout is much more than a mere distribution of profit. It is a powerful statement of our commitment to delivering value to every investor while simultaneously reinvesting in the growth and future of our company. It underscores our belief that sustainable success comes from balancing forward-thinking investments with the tangible rewards our shareholders rightfully deserve. Jatend migawo mar omenda John Mbadi bende opako okang' makamano komedo wacho ni gibiro siro chenrogo duto mar neno ni gwenge duto ma Kenya nigi teko mar sitima. And so we have enhanced and we are going to continue putting more resources into energy. It is a deliberate decision of this government to invest more in energy in terms of production, in terms of transmission, and in terms of distribution, so that the whole country
country as is properly covered. Komachielo bende en ni sirikal mar Kenya olando gedo mar Bomas of Kenya manyien kaka yo achiel maneno nobero kar romo nero manyiso kido gi timbe oganda wa ma e pacho ka. Okang' ma kama timore kara kobedo ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua nyocha kata ka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua pod nenie sirikal. Chenro ma kama biro jiwo kuonde romo, kuonde nyisruok kaachiel gi kuonde timo rombe madongo kata mana duoko mag yiero mosebed kilando kanyono. Magi weche mag ohala, an Milton Ochieng'. Mago ne ayanga mag yore ohala pachoka kokalo Radio Ramogi Kachunj Jaluo. Shagi KCB mondi winj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondi yud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Lim bad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondi ng'e mathoth. KCB, for people, for better. Nakumbuka time I was so broke. Alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma. Nikapewa namba ati nikifika po tu hivi nitapewa container. Mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati final. Baba. Sewe tupendwa sana. Ya Mungu ni mengi. Iwinjo Ramogi Mano kanyo Musa Juma ung'eyo ni tarik 10 ga abich obro bedo kawahingo higni 14 nyaka Musa Juma ne wewa dakika 47 tok sachiel. Wenda osebiro kanya kwa Mugajwang weche mag pimo piny siasa mar piny gi yamo kaka futo obro ng'iyo bang'e kata kamano weche mag lowe modwa ng'iyo kawuono kendo wadwa yalo kadiponi ngi penjo mora mora wabro mi thuolo mar penjo mar achiel kachiel. To podi waingo higni 18 nyaka M-Pesa koro iro ni nitie jogo manigi lope mang'eny. Koro winjo ni jinjire ni ng'ane ni kauma weche kauma nyako cha kauma. O jomoko be nitie manigi lobe madongo magidwa ni gipog lo achiel tipogo ka ji mopogore. Koro ka un gi lobe madwaro pogo moke lo mimiyo ng'ata achiel yudo ni mai miyo kata ji auchiel. Ng'ato miyo yudo eka achiel ng'ato yudo eka dek nyaka uter survey elo. Survey in private koso survey mar sirikal. Inyalo seche at level ni inyalo tiyo gi private kata mar sirikal. Okay. My private ka uonge gi yuarruok. Ka nitie yuarruok to nego dhi gi mar sirikal. Koro mar sirikal survey bro wacho ni kama omi Anyango ni
en eka ariyo, kama omiyo Otieno en eka kama kama. Information ma survey omiyo gino ikawo titere court ki apply gimiluongo ni certificate of confirmation of grant. Nikech my certificate ma ka court ogolo, koro court golo kaka mwandu chate idhi pogi. Yeah. Kata ng'ato imiyo full, moko ipogo kamano mwandu te, kata obed mana ok mana lo kende, gimoro mwandu moro amora, kata obed mana shares e Safaricom, kata obed mana gari, kata obed mana pesa mane bank, mwandu no te court bonyiso kaka ipogo, kaka nuwinjro. Nitie kuonde ma ji koso mok winjre, mano koro bedo dispute, yudo ka succession tieko kata higni 30. Lakini yudo ni thoth succession, like 90% yudo ni thoth ji winjre. Okay. As to the anywe. Koro kise yudo certificate of confirmation to gi grant letters of administration mani yudo mokwongo dweche 6 mokalo. Yes. Koro ibiro ir land registrar. Koro wabiro iri. Yes. Koro gi watimo ne gimiluongo ni registration. Wandikogi koro. Mokwongo wandiko ni Victor emo yier kaka administrator mar ng'ane manotho. Then wachako waiko ni mwandu ni koro dhine Victor kawo eka ariyo, ng'ane ne kawo kamano. Wandiko. Kwasendiko, ka en lo momi ng'at achiel kata omi ji ariyo moyie ting'o lo kanyakla, then wami title chuth to wach succession room. Lakini seche ka en mang'eny ma ji pogre mang'eny, ming'inje, koro utimo gimiluongo koro ni partition. Partition ni koro en ni ng'ato bedo gi namba ne mamare gi title mamare. Koro mae tiende ni idhi kendo tero surveyor elo. Thoth watemoga encourage ni surveyor mano itiyo go mokwongo cha emichaki dogo ni chen koro ng'eyo, koro tich ok dhi bedo mang'eny. Koro dhi ogo gimoro iluongo ni mutation, then tie karatas miluongo ni partition manyiso ni namba kama manigi eka kama dhi ne ng'ane, namba kama manigi eka kama dhi ne ng'ane. Then wabiro to wagolo wakidho koro lobni to wagolo gi namba ni mopogre ng'ato nyinge, ng'ato gi title mare. Koro process ni nitie chude ma kalands kaka nowacho ni e court be nitie chude. Court inyalo dhi kiin or inyalo tiyo gi wakili. Nitie forms ma ifila kata in inyalo filo, chiko yie ni ng'ato nyalo present kien or inyalo tiyo gi wakili. Koro kiyudo king'amo dich tibo manyo wakili. Lakini kia koro isetieko ma koro ibiro koro kelo karatese gi mondo koro yud karatas mar law. Yes. Grant letters of administration mokwongo cha ichulo shilling 1,240. Okay. Then confirmation of grant bende ichulo machal kamano 1,240. Lakini ka udwa golo title, ka en man udwa golo title kanyo onge kidholo, tugolo gi title en 2,250. To ka en ma ikidho, koro nyaka koro pesa mar survey bende bede iye kanyo. Koro lure gi kaka lo duong' mar lo, to gi lure kaka ji adi mipoge. Kuse timo mano, partition ichulo gimiluongo ni stamp duty. Stamp duty ni en 2% mar value mar lobno. Lakini kopoge to part maduong' ok ng'adne stamp duty. Part matire ma koro ing'ado ne gi stamp duty. Nengo mar lo ni ng'amo en ting' mar ng'amar goye. Nitie ng'amiluongo ni value mar sirkal. Manyaka bende B. Manyaka bende B mang'i ni koro lobni en onyalo bedo pesa di. Then koro igolo oko part maduong'. Koro part matindo gemi igo 2% margi. Then uchulo. Then kusechulo, then koro ng'ato title deed en 2,500. Mano process.
sama ne wacho ni timo search ne ng'ato osetho wasego report ka police gi okang' mi wacho ni nitie kamoro mitime search ni. Yes. Search ni be nigi chudo moro amora? Search itimo gi siling 1,000. Okay. Yes. Koro search ni en gima inyalo timo saa asaya kata seche ma usendiko confirmation of grant. Koro nego bed nugolo. Nitie kama idhie miluongo ni Land Control Board. Land Control Board ema miyo ji consent ma yienu mondo upog lowo. To mondo udhi kanyo nyaka uchak utim search manyiso ni succession osendiki ma court osedistribute lowo kama. Okay. Koro search ne magidhigo ka Land Control Board then imiyo gigo consent kapok gikelo subdivision no or partition no. Koro consent, Land Control Board consent nitiega every sub county, at least achiel every sub county. Okay. And gibedo gi meeting at least once every month. Yeah, but nitie kuonde moko miyudo ni nitie ariyo in a sub county achiel. Okay. But mostly yudo ni sub county achiel nigi Land Control Board achiel. Yes. Kapo ni ng'ama onindo ma en wuon lo kamoro nowacho gi dhoge ni an kanindo to kama kaka gomo ni pog lopa wacho gi dhoge nitie kuonde moko maneno ka ji kete andika moro. Nitie gimiluongo ni will. Succession mitimo ka ondik will opogore gi ka ok ondik will. Okay. Lakini ka ondik will to court assume ni gima ne ng'ama otho cha ondiko en gima nondiko ka en gi paro maler. Onge ng'ama nochune. Unless ka ng'ato biro mwacho ni oyo jaduong' notimo gini katuo koro jaduong' ne kong'o motimre marach kata wiye nosechachni ndalo mane ondiko gini. Ka onge ng'ama okelo mano court boyie mapuodho ma mwandu pogi kaka ng'achane ondiko. Samoro nowacho gi dhoge nik. Samoro wacho gi dhoge nikech piny luo ka ni kata mana wayo mang'ani nowinjo kowacho na kama. Mowacho gi dhoge iyudo ni bedo ga matek e court ka nitie ng'atno mapingo. Nikech koro kowacho gi dhoge to ng'ani bo wacho ni ok owacho, ng'acha bo wacho ni nowacho. Koro court nyalo set aside iluongo ni unwritten will. Mondo chung unwritten will mondo chung matek e court bedo ga matek mana ka ji te oyie ni nowacho gi dhoge. Koro mano mayot. But kantie amana oyo ok chieng' man ok nowacho or chieng' no nowacho komero kamano to iyudo ni obedo iwite oko. Koro ji kendo winjre koro pogo maler. Nitie lope moko makidhi ka luo pod jogede ni namba lo title to ji mang'eny onge go kabisa to giyudre e kirikik mar ng'ama nigi namba lo ni ema koro nindo kuonde moko ang'eyo ni kwaro moro wuoro moro wacho ni kwargi namba lo momiye no en mar kwargi ten gi namba lo mar kwargi beto gajore lo ka lo nigi namba. Nitie gima notim maniluongo ni adjudication. Thoth piny luo osetime kuonde te sani. Nochakre higni mag 60 kucho. Kae mana lopewa ma kaka wan jo Afrika mowadake dala nochak miwa numbers. Sirikal nowacho ni keturu mipaka. Then gigo picha, gigoro map, then gichako miyo gi namba. From number 1 to kamano. Koro number 1 nomi ng'a jaduong' ni, number 2 nomi jogo mana ne nitie ndalo mane itime. Koro iyudo ga ni seche moko ndalo mane itimo adjudication owadi babau maduong' ema ne nitie. Koro babau non waket lo e nying wuoda. Lakini loto marete. Then bang'e 70s or bang'e ochak nyuol nyithindo moko machielo. Koyudo nyithindo gi te owete jalni te ni e lobni. To ng'ama lo ni e nyinge en ng'ata achiel mowadgi cha. Koro iyudo ni shida bedo ni kowadgi ni otho to nyithi owadgi chako wacho ni lobni ne mar babwa. Lobni ok ne mar babau. Ne mar babwa. Then gidhi timo succession
tiyudo ni koro gichako gibiro wacho ni koro wuoge lo wasetimo succession mar babawa. Koro mano kelo ga shida. Koro emomiyo process mar succession nitie ga objection, tinyalo dhi e koti wacho ni oyo ng'ani wuondi. Ng'at ma wuon gi no kawo lobni kaka trust, iluongo gi dho chik ni customary trust. En no mako mana lobni ne elo family te, ok ne mare kende. Koro yudo ni mage weche ma ineno ka court seche moko ni temo solve mondo ka ng'at achiel osebiro mwacho ni wasebedo kwa daka maneno wadgi wuono maduong', adjudication otim ka waonge, koro but ka oro kapok onyuolo or koro kar kane pod wathindo, koro sani lobni en marwa wabende. Wan gi rights e lobni. Koro court bro dhi to cancel succession mana gitimo mokwongo cha, to timo distribution malo manyien kaluwore kaka dhano ji osebedo kodak e lobni. Lakini shida makoro bedo ga maduong' en ni ok watim succession. Ng'en seche moko watimo succession koro ing'eni wan e limbo. An gi title manie nying babawa, koro achaka go kochopo godhiambo ranyiso ni abo riembo we dala kate. To ok wanyal konyo kok wadhi e court mwachako timo succession. Succession ema konyo solve problems gote. Yes. Irukomane. Jessica, un kaka migao ukonyo na weche mag succession kaka Landesa? Apa ni gima watimo maduong' ahinya en puonj. Koro kanyalo medo kaka Nicholas oselero no, en ni ber puonjo ji ni ka ng'ato timo succession king'e ni time yore ariyo. Nikech ji mang'eny ka timo succession sana joluo kohero ndiko gimoro miluongo ni will. Nikech jok moko neno ni chik luo ndiko will to mano maanisha ni ichiegni tho. Aseng'ado bucha. Iseng'ado buchi, lakini gima watimo puonjo en adieri mag ngima ne nitie nyuol ng'ato gi tho mar ng'ato. Mano tadier. Koro gima watimo puonjo ji en ni kikawo gimoro tindike maler, to bedo ni pogwe bedo mayot, kata jok miwe chien bedo mayot. Number one en explaining ni wills kagin types ariyo ntiere miwacho, to miwacho ni bok diwacha wacha ni kwarwa no wacho, koro en kamano. Ntiere gik moko miluongo ni elements mag will. Mokwongo kako osewacho no ni ng'ato nyaka wache ka pache ler. Mar ariyo nyaka bed jok miluongo ni witnesses. Kiwacho gini nyaka bed ni ntiere jok moko manowinjo ni wacho gini. Mar adek, kata ka pachi ler nyaka wakonfirm ni samani wache onge mano dhiri mondi wache. Nikech ntiere jok moko samoro gituo to ng'ato ngiso gini nyaka gini, koro luongo witnesses kaso to will. Emomiyo chik wacho ni ka igi will mowachi en gi onyalo mana last for 3 months. Iwinjo en mana valid for a period after period of 3 months. Nikech ging'e maber ni kiwacho gimoro kawuono en valid after 3 months. Nikech inyalo wacho gimoro kawuono kiny kende chaki wacho gimoro kribo wacho gik moko 10. Koro nyaka wang'e ni miwacho 10 gi mane matiyo. Koro samoro iwinjo ni ka iwacho mang'eny mani wacho mogik cha ema nyalo bedo ni tiyo, lakini nyaka fuatilia elements gite. Mano mokwongo mar oral wills. Mar ariyo written wills. Ka ng'ato ndiko will tikawa karatas ndiko ni kamae kaka dwa mondo iluongo nango mwanduga opogi. Nikech succession boken mana wach lo, en property. Inyalo bedo ni in gi ute moko kumoro, in gi property mopogore. Emomiyo kata samoro kitimo succession tire gimoro ni listing of property. Idwa wach ni ng'ama nothoni, ang'o mane en go e ngimane monego bed ni ipogo. To kata kindiko gik mane en go ni kaka nawacho ni be wapuonjo ji tiro mar joma mine. En ni samoro ka wanyomore gi ng'ato, ntiere property moko miluongo ni matrimonial property. Yani ka wantiere marriage ni en property ma en mara kodi ma wapogo as a couple. Donge ok ni mar jaduong' en maru, to mari en mari. Kanya kuma bire nikech matrimonial property bentiere kaka obedo defined. Ing'eyo? Yani nyaka bed ni gini kana wang'iew to in kaka nadak kodi ntie kaka ni konyo mondo gini mondo ng'iew. To konyo ken mana pesa. Konyo en mana kata kana gole pipas mar adongi nyithindo ot to in idhi tiyo ting'eni ntie kuma amakoni. To samoro yudo kata ka within a marriage maybe an gi kwara moro makane samane wantiere mare ni kwara ni omiya lo. An gi option mar amua ni lo makwara omiya ni ka wasenyuomore higni 5 bodhi bedo matrimonial property koso dhi bedo mara kende. Koro samoro be kabire succession yudo ka samoro nikech
chik ma wan go community yudo ka ng'ato nyaka mek mama ma pod nitiere ni ondiko gigo te ji dhi pogo gik moko te ma ji nigo. Koro mano be gimoro mopuonjo ni sama indiko will, number 1 list properties gi maler. Number 2 bi bedo very clear ni an iluonga ni ng'ane sani pacha ler. Number 3 bi bedo gi witnesses gi nyaka sign e will no. Number 4 imbe nyaka sign e will ni kagima ni du sign e will. Nitie jok moko ma sign kagima giringo gi sign kando kucho ko kamano to gi sign kuma ber. Koro nitie gik mang'eny ming'iyo. To kaka Nicholas be nowacho ni samoro gi court to ng'acho wacho ni ma ok ne will. Kane en gimoro ma nindiko gi lweti, samoro e court iluongo ng'at miluongo ni handwriting expert mondo ng'iya ni kaka nindiko ini be kaka nindiko koso ini ondik gi wuodi maduong'ni. Koro mago gik moko ming'iyo nikech ifwenyo ni succession tiere ga disputes mabiro mopogore opogore. Gimoro be mwapuonjo en ni ka ng'ato timo succession nitie jok moko be miluongo ni debtors and creditors. Itho lakini jogowi be nitie, ok maanisha samoro nitie jok moko chik mopogore opogore samoro wacho ni wang'uono ne, but nitie jok moko be masama ni thono ni in e process mar usolo. Ko kamano to sama ni thono ni in gi pesa ne moro. Koro sami timo succession dong iluongo gani estate. King'iye court tibiyudo ni estate of Jessica Oluoch. Estate ni nyaka bed ni ji ma interested ong'eyo ni timo succession. Emomiyo process mano pimo malerno nitiere process miluongo ni gazettement. Gazettement ni onego bed ni tango ni ji teni ng'ane no to nitiere jok machal kama mochako succession ka in gi interest moro amora e property ni. Ka in chiege moro mani kumoro, ka in nyathine moro tikia ni succession itimo, ibiro titimo objection. Ket mara nyingi gimwaneno ga e community en ni samoro puonjo ji ko ka ng'ato ng'isi ni kare no fwenyo ni kare succession no setim to no kia ni succession otim. Koro be wapuonjo ji mondo bed vigilant mondo ng'e ni gazettement itimo kanye. To mondo ging'i mondo gi ensure ni ka succession itimo gi ng'ama giyie. Ka iwacho ni nitiere ng'amilongo ni administrator ni ok chunga wach ni ane madhi chung. Un joma un kode nyaku ng'ise ni wami thuolo mar chung. To kidhi kanyo to embe nitiere document mo sign makat kod oringo gi pesani to nyaka ang court yude mondo duogi nikech samoro administrators biyudo ka giseyuda letters kama to ng'ato lal. Ok duoge kod nikech oneno ni en gi property. Koro ka Landesa opuonjo ji number 1 ratiro ma gin go e process mar succession. Number 2 watudogi gi jok mopogore opogore manyalo konyo gi e processes. Number 1 kiwuoyo wach chief, kiwacho ni chief's letter ok en mana barua moro amora mindiko, en gi format. Koro nitiere samoro ma chief nyalo bedo ni ndiko to in ng'ama ne ja doho to ndiko mana chiegi achiel gi nyithi chiegi achiel ni. Dong'e ni mano letter mok de bed valid. To ng'e ni court miyoga chief rusa mar ndiko barua ni nikech court ok ong'eyi kumiyae e village no, chief mung'eyo. Koro chief nyaka ndik ni an chief machal kama ang'eyo ng'ani manothono dak ka to kae kuma nothoe. To kaka ng'e en gi monadi adek. Ondiko number 1, number 2, number 3. To nyaka ID number gi bendiki. Kech nyal ndika ni Jessica Chieng to Jessica Chieng nyalo bedo mora mora. Indiko ID ne nyithindo ka be gintie to gin over 18, ID numbers gindiko. Matindo to nyaka bed ni birth certificate bo bedo attached. To kantiere ng'at moro amora kaka nowacho ni nitiere jok moko maneno ni succession notim to noko gibedo included nyaka gibi magitim gi mangowa objection. It's very important mondo succession ko tim to jite ntiere kanyo. Koro kaka Landesa wapuonjo ji, watudo ji gi processes be watiyo gi judiciary mondo wapuonj judiciary gik miluongo ni human rights principles. Nikech chik wan go mang'eny e Kenya, wan gi constitution, e wach succession no wan gi succession act, e wach property mantiere kantiere widow manodong. Be nyaka wang'i ni matrimonial property ne wacho nang'o, tang'o ma meke tang'o ma to be nyaka wang'i ni nitiere gimoro miluongo ni intermeddling. Nitie jok moko ma kuwinjo ni ng'ato tho ni to giseringo gisekawo gik moko kamano. Koro be puonjo ji ni gik machal kamano is a criminal offense. Kitimo gima chal kamano tibiro timaki materi yie matwi. Nikech ok dikaw mano chalo ka gima ikwalo property ma ng'ama osetho. To ng'e ni ng'ama osetho bedo kama chalo ng'ama okwalo sirikal. Emomiyo bedo criminal matter. Koro en mana wach puonj tudo ji gi ensuring ni information ji nigo. Erokamano. Bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko Nyakora Mugajwang'. To nitiere wach moro mosebedo katimore e luo ka. Ng'ato dak e lo. Odak e lo kuom higni modhawo makoro kawo kamare. Beniti kes muse yudo kamano. Ma ng'ata pod ok ochape, en odak moko onyuol ma en bende oloko dak kanyo. Mano cases ma ng'eny kabisa. Nitiere e chik mar
piny moro amora e piny ngima nitie gimiluongo ni limitation of action. Gima limitation of action wacho ni gimoro amora nigi sane. Wach mar law kata ywaruok mar law nigi sane. Ka iwe ma ng'ato obiro modak e lopi higni 12, tiende ni lobni chalo ni ok idich kode. Gima nyaka wang'e ni law te en mar sirikal. Koro en odwaro advance. Ka court nyalo yudo ni en caretaker, en ng'ama ni chulo. Kati dag mana higni 100 ok inyal yudo advance. Ma en ng'at ma obiro ma okiluonge. Or oken ng'at moro miluongo ni license mondo bede lobby kae kaka tenant or gima chal kamano. En ng'ama obiro e lobby. Okay. Then ng'atno kosebet higni 12 mano onyalo dhi e court ma lobno bed mare. Erokamano ahinya. Wakili, migogo bende nigi ratiro mar bedo gi lo ka wang'iyo weche mag succession. Constitution wacho ni jite kendo wacho ni both men and women. Apa ni chakre mane wabedo gi constitution manyien mar 2010. Number 1 constitution obiro wacho ni both men and women bedo gi miluongo ni equal rights. Onge mar ng'ato maduong', onge mar ng'ato matin. Emomiyo ineno ga katinde jite motimo gimiluongo ni affirmative action. Nikech joma migogo sebedo ka awach ni gise chandre ndalo mang'eny. Number 1 gichandre ne wach culture, number 2 gichandre ne wach information. Ket samoro ero constitution wacho ni nego gibed gi ratiro, lakini ging'eyo ni constitution wacho ni gibed gi ratiro. Number 3 community midake, samoro yudo ka communities moko josika riembo widows. Giwinjo ni chwori otho ni to gibiro giriembi. Kora emomiyo Landesa biro mondo o make sure ni joma mon bong'eyo ni gin gi ratiro gi. To ok giwuo gi joma mon kende, bo wadwa wuoyo gi chiefs, wawuoyo gi judiciary, wawuoyo gi paralegals, wawuoyo gi civil society organizations, wawuoyo gi movements mantiere. Mondo kata ka samoro bedo ni nitiere mama moro maratiro ne okethi especially e wach law. To wamiyo gi channels ma ginyalo fuatilia step by step mondo make sure ni giyudo ratiro gi. Wach mangima moko nye kolongo juang. Abro yao thulu mar ywa tolka. Nicholas gi wakili, chanduk mosebedo ka nena ahinya e wach mag succession en oboke ni joma nie keny. Samoro ng'ato onge kod marriage certificate, oboke mayango ni en chi ng'ane kata chuor ng'ane. Wach ni to onge mar oboke ni bende nyalo rocho process mar timo succession e yo moro amora. Okay, lure nikech nitie gima courts osebedo kaluongo ni presumption of marriage. Nitiere bende other traditional forms of marriage ma onge go boke ndalo mokalo. Lakini sani chik mar marriage sani wacho ni kata mana mar traditional onego bed ni dhi tindiko piny. Lakini kochopo e succession to courts ng'iyo mane momiyo barua mar chief en gima duong'. Court unless ng'ato duogo mowacho ni ng'ani ok ne chiege, ng'ano ema nyalo prove. Lakini ka chief osewacho ni wan kaka wadke gweng' kae mama ni osedak kaka chiege osenyuolo kod nyithindo kama onge ng'ama nyalo mano court is okay with that. Court ok penj marriage certificate. Mana ng'at machielo ko biro wacho ni ma ok ne chiege mama ne mana girlfriend, mano kore mang'ano ema nyalo koro biro ma prove. Mago bende timre ga, but thothne gitimre yudo ni ng'ato nigi mon ariyo, achiel ni e dala, achiel ni town, to ma town ni onge ng'ama ong'eyo. Koro yudo ni kobiro kitimo succession, cases ainago chako yware. Koro kae koro iluongo ni balance of probability, ng'ano ma kelo case maber mbele court ma court bed convinced. Ka court convinced ni ng'ani to ma ok nen dak oching'ani, court bo nyalo gole oko. Lakini kosenyuolo kod nyithindo, kod en chiege kod ok en chiege, nyithindo en mar ng'amotho. Kendo nyithindo go bed nigi right e mwandu mar ng'atno motho. Inyal tim DNA koso. Nitie kwende machopo ka ng'ato chako wacho ni aoyo ma ok nyathine. Ni prove. Men nyathi monge wuon nyathi. Ing'eni court mwange Kenya iluongo ni adversarial. In ng'amo pingo ema prove. Court sani kabiro mawacho ni suit mirwako no mara. Kokipingo, court bo wacho ni mara.
iwinjo. So mano e gima timre court kana mana ng'ato kelo pingo, but marriage certificate to ok nyal mono ng'ato timo succession. Okay. Marriage certificate bero ga gi shida seche ma such divorce. Okay, ma seche ma koro dhano dwa pogo property ma dhano yuare, ma ng'ato wacho ni ok ne chiega, ng'ato nan chiege or ok ne chuora. Mano kanye mane kama marriage certificate bire. But succession ken gima lich ahinya. Okay, erokamano. Ado meda na matin aito banga ibiro ngiso ni features mag title deed gin mage. Nikech Nairobi kato gidwa bedo mang'eny ahinya. Apa ni kamedo kanyo eni chon kaka ne ndalo moko kata ne ntiere conversations mane dhi e parliament mane members of parliament ne wacho ni cohabitation. Akiani nyalo paro ndalogo mane giwacho ni kidak gi ng'ato 3 months to kare mano chiegi chifo ng'eyo ni en mari. Lakini yudo kaka kakoro joma nitie parliament mane dagi wachni to wang'e gimomiyo ne gidagi wachni. Nikech otherwise gibo bedo gimonde practice. But king'iyo chik maber to gima opuonjo kalandesa en ni documentation en very important. Nikech ka itimo succession process tan gi certificate to yonge certificate, ni nyalo bedo gi disadvantage nyaka samo i prove. Nikech kata presumption of marriage no tie gik manyaka itang ne court mondo court oyieni ne in chi ng'ato. Nikech presumption of marriage kori dwa ng'ini okay kare un gi nyithindo sawa, to kare nudak for what period of time sawa, kare jok mane un gogi ne ging'eu ka gima nudak ka husband and wife, to kanye kuma shida bedin ke chifwenyo ni ji mang'eny mantiere community kofwenyo ni kodi dwa duok kata ka gine mane gibiro ma gikelo dhok dalau chieng'no gibodagi ni nok ging'en nikech ing'e maber ni ntiere lo mantiere kae monego bed ni imbi dwaro to gimbe gidwaro. Koro samoro imiyudo ni kanye ma dispute chakore nikech giwacho ni no ok wang'e be dhok nok wabiro kelo to gini sechego ma jok moko dwa golo pichni gidwaro to ka ng'ato odagi nikech en oral to kanye kumi nyalo bedo disadvantage kionge certificate. Ng'ani ano kan ching'ani lakini ka in gi certificate to in gi priority. Okay. Mine mawinja kawuono masamo ni keny ka onge oboke no koro ne uru kako nyalo manye dipo ka ukonyoru mbele ka chiem chuth mbele pek. Okach bigi no wacho ni gima kinya kia abro miyo Nicholas thuolo bang'e ongiso ni to ginang'o gang'o makinene title deed to nyaking'eni mano title deed maber maonge mibadhi mora mora. Abro kawo penjo mari bedi nyakwada Mgajwang' e okinyi makawuono chenro mar Ramogi Baraza ma en Ramogi Baraza. Visha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Lim bad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await on Citizen Duka and Quickmart. Get skuma at 25 shillings from 35 shillings, spinach at 25 shillings from 35 shillings, and carrots at only 109 shillings from 120 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket from any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discount. Moridi nyanangu kaka skizatinu mari D*812*784#. Pendo maropiroka, chala chino nyadiana. Rita ne matin achieng mae donge Sun King Solar Home System man gocha ang'o me mari ber malo mara ai osiepa mara ni opogore gi mari cha mae ne abero iye ibero iye nade kana dhi nyiewo solar home system kata gigo molos matiyo gi teko chieng' ne aneno ka gikelo Home Plus kod Home Plus Pro manyien. Ne ging'isa ni mai duong' ahinya gi ler kaachiel gi lony manyasani miyo panel mage bedo mayot ajo. To ing'e ni ani nengo ne pok olokore ahinya ne akawo mara kanyo nikech an ahero gik molos maber. Achieng ber hero gik molos maber. Ang'o ma pod irito? Ret sani e duka mar Sun King kata ywa tole namba 07097474333 kata di *305# mondo iyud mor ka itiyo gi mwandu mag Home Plus kawuono. Mana kamano Nyakwara Mgajwang' en saa 3 odong' gi dakika 19 mar okinyi makawuono.
asebedo kapimo ni ing'eyo ni jolony biro ng'isi ni land en a factor of production. Ma momiyo waketo maino marwa bende weche mag lowo kawuono nikech ka onge kamoro kata mana chiemo nyalo bedo maonge. Komanda er mar ng'isi ni wan kod mogo mar Joy Max Grade 1 sifted ma en rega ma oketi e packet ma ber kodi kendo en mama ko ich cha ne joma tiyo tich maratek machalo tije mag mijengo, tich ma jua kali ma kendo koro ber kodi ahinya. En ok yot inyalo yude kod kit kado moro amora midwaro kata kedo gi alot to ber kodi ahinya yude duka machiegni kodi Quickmart kanyakla kod duke mamoko man machiegni kodi. En saa 2:41 oyawre oyawre machiegni jawayo. Yes. No way, no lope to pogutimo to succession. Tiro kan paka ni tie. Ile ni ati dia ndio mpaka yeye kati ndio kwa mimi ndogo. Kwa timo karibu na bado ndio mpaka kana ni cross ari da ala na ndio kati ndio kwa basa ni ndio pia wa kwa ndio ndio. Ndio ala dia ni hapo kati mtaka ndio ala pura dia si wodi ndio kwa timo ndio possible. Okay. Mara Mogi? Hello Mogi? Hello. Oyawre ya ma bon pasa o muda wasi ya kamsonis pala basa ka winjo. Aga pende moro ne to kaka tuwa kodo ndo to ka usu lo moro. Ulungo si vijira sai basa ma ya ni ulo changu. Mwanyalo geno mbele na lobabiro. Chief makoro konyo e sign agreement mar lo. Lobiro kai mera alwa para lu pari amoro bas mata uodo ngane ni adi lokolo nyinga koro onge wach moro machielo be gino biro konyo e ndalo mabiro. Okay. Oyawre Ramogi? Maramogi? Victor. Oyawre. Iluongo ni ngatelo? Ine yamo penyo mari? Awinjo maber kabisa. Mara kutoka majema hivi. Koro penjo Peter. Mos na wendo makwongo. Gikawo mos. Penjo wachalo kama. Kawa ni wuoyo ya beach. Kawa ni wuoyo ya beach biro benye kupata kwa na oseto. Wuoyo maduong'. Samora do niki kaka nyalo naona ko no nyalo la ni ke ma kita ito din to ito din ni tire ge nguo no poko biro no pogwa. Okay. Ka kido ko kata ka wado ani mo ko ro ko birge mare. So small no to en pesa di ni kao mondo warga to birge mare inde hospital ko ma jama wi. Ero kama na inya. Maramogi? Hello, oyawre. Hello, oyawre? Oyawre Victor, ndira. Machiegni? Okay, apenjo ni nga. Iluongo ni nga? Ma Yes. Apenjo ni nga. Ka ne uso lo. Ono onyo gi ng'ato. Okay. To ng'ano pogo ni kamoro. Ne kama senyo kama na nyo ne ginjere no ben ne dogo po boase ne kamoro ka ni mondo mi yan ya kata nan jadak kaje. To ne ko toto kama biro. To biro bingo uno dinga mana auso ni chana se chon kabisa dinga prajo gi. Okay. Ko atinga ko ni na ni kitendo ni kita mana nyo mana ni kodo omiagi mana nyepo mnyena. Ero kamano. Oyawre? Oyawre? Ma jako pudu jambe. Jako pudu machiegni? Jak machiegni? Namba chira ni kendo. Ndio mara jalo kama. Lakini anasema mana kwa mako. Ko no se pugu ni te pugu ni te.
kaeto yudo ka samoro yudo ouso lobi to noko oisu title deed. Uso lo ka ok omiye title deed kata uso konge gi title. Okoloso title mare. To samano ouso lobi to yudo ka nyithindo tindo. Ka nyithindo tindo. Nyithindo tindo. Koro be nyithindo gi kobude madongo be ginyalo kle ma ng'at mano uso chadruok lobi. Mar ariyo. Kendo mara kala kama project ma ko yini land ma project. Land ma project. Yo gutaka ne. Ita ko uso. Nyithindo gi nyalo kle ma chak ma bindo yudo share lo mane babu ngeni. Okay. Erupano. Dakika 47 tok sa ariyo. Oyawre. Oyawre. Mai lo ko Bernardo Pole. Bernard Machigni. Bernard Machigni. Sorry. Bernard Pole olal kamano. Victor Anucheng penya jalony nito land no pog lo mangato ka ngato nigi title deed mare to bang ngato achiel wuok odhi ka tich. Oduogo bang higni 5 to yudo ka jirende ochoro kiewo to tamore ni oko nyal rieyo kiewo to idhi e court. Ma court ochiwo order ma land registrar odhi kod surveyor moduoko kiewo kama ne entie chon. To jirani pod otamore weyo lo kama en wuon ochoro no. Ma koro itimo nang'o? Nixon Aumo jagonka ni komaro penyo ni to wuonwa ouso lo e bei mapiny bende kod nyalo chuno janyiewo mondo med gimoro e wiye. Okay. Victor Oyawre penyo wendo be ginyalo wuotho e gwengewa ma piny luo mar konyo jopiny. Chief wa kao 35,000 mar succession to gikonyo nade? Nyikwa nyalo timo succession bang' tho mar jonyuolgi. To ere kaka itimo? Pio jalego penjo kamano. Paul Audi penjo na eni kwaru ne nigi mon adek to ariyo ema otho ma oiki. Musainya Musna jalan penjo na eni kwaru ne nigi mon adek to ariyo ne otho ma oiki kasto achiel ne odhi ma okaw kamoro odhi por to ne odhi gi nyathine. Bang'e jaduong' kapok ne otho to pogolo kod wacha kuom monde ariyo gi kasto osiemo ni ukuta ni mar wuode mane odhi gi min. Bang'e to jaduong' kod monde nyathicha oduogo ni en belo nyaka miye malungo nying min gi to en wuon nodhi mokaw kamoro ma otho kuno. Bende nyalore to kaka nyikwayo be unyalo bedo kod duol mar manyo ratiro mar lop wuonu samoro wuonu otho kapok opoglo koro dwani opogne wuonu lo mondo un be uyude kaka unyalo timo tiyo gi lobno. Ma Paul Audi penjo kamano. Machielo ka Felix Oyombi mar Game Asumbi penjo nago ni to nyikwayo be nigi duol e lop kwargi ka babagi osenindo koso analinga epok no ken mara. Okay. Machielo ka endi bende wacho ni succession otim ma omi ng'ato letter of administration ma oloko title deed be process nyalo bedo revoked. Administrator cha oloko gik moko teko bedo mare. Makayuma amora ya kum kelo jalony e studio kanyo. Amor kaka gipuonjo wa e chenro mag lo au jalony owacho ni ka ng'ato odak e lopi ma olo higni 12 to nyalo oro kwayo mondo obed wuon lo. Penjona eni ang'o momiyo joma kalda mosedak e piny no kuom higni maloyo 100 idwa dar e lopgi. Ma luwore gi gino mane waneno e ute fwambo akwayo ni gilenwa kanyo makalda pa nitie tike Migori County kami kunye Gold kacha. Mogik ma somo ka e ka bang'e biro duoko penjo gi e wang' achiel. Owino from Nyakach anko nane otimo succession mar lop kwara which he won in court but what is out is the certificate of grant which was issued was contrary to the family's proposal but he won that battle in court
It's now over 1 month and we are still waiting for him to come and do division on the said parcel of land. How and what can we do to compel him to continue with the division as he wanted? Beto riya na message no mabera yenye wodi yeso kama na nyondeke gidongere penjo ngeny ka abri chakodi wakili Kabanga Dhir Nicholas. Erokamano gimane wiyo wil wacho matine ni samitimo succession nyaka ntie gimoro ma court ng'iyo miluongo ni iluonge gi dho Kiingereza ni degree of consanguinity. Odangi chopa ni in owad gi kwar gi ng'ato, yani relation mabor ni ne midwa timo succession e lobni. Ntiere degree kaka jok manigi right mang'eny moloyo jok moko. So for example kantiere ng'amotho to ka en gi chiege to chiege manigi right mang'eny moloyo jok modong. Koro chako gi chiege kaso dhi e nyithinde, kaso dhi e parents mag ng'ano, kaso dhi mos koko dhi nyaka e grandchildren piny kucho. Koro samoro court ng'iyo mano, especially ka ng'ato dwa bedo administrator. Number 2, ntiere gimoro ma chon ne watimo ni ka en wach law to first born son emimiyo wach law. Gimchik wacho ni ntiere gimoro miluongo ni equality of children. Nyithindo te nigi rights ma chalre. Koro samoro kata kitimo succession te will, iyudo ka ng'ato nondiko ni nyithinde machuo kende mayudo lo. Tiyudo ka will nok bifuatilia. Nikech will nok fuatilia sheria mar Kenya. To bedo tupiliwa. Nikech samoro kipimonu ni will en nango, kimanyo definition mar will, inyisi ni wishes of the dead. Dier kaditho ni kamae kaka gikmoko otim. To lakini kata kaka mane kaka dier, nyaka ifuatilia chik. Kantiere chik ma okiluo wach ni equality principles ma wan go e constitution, to will ni no be nyalo bedo ni igolo oko gi court. Koro mano e penjo mana dadwoko moko nikech asefwenyo ni ji penjo wach ni kawan mar kwarwa mar ng'awa, koro samoro beduru gi ng'at ma is the closest relation to team on behalf of everyone. To e succession nitiere gimoro be miluongo ni beneficiaries gi dependent. Ji nyaka bed defined. Inyalo bedo ni ng'ato nok babau lakini no chulo ni school fees to notimo ni gigite. Koro samoro ka succession itimo inyal mi opportunity mar dhi e court mondo prove ni ne independent mar ng'ani, mondo sama ntiere gik mipogo to giteki consideration ni kiki we this school get ng'ani ne konyi. Koro mago gik moko te manyaka bi e wach succession. Gimara ariyo manado wacho en ni ing'eni wach law kiuse mara kidwa fuatilia sheria titime gi contract. To contract en ga longona winjruok kuom ji ariyo. Koro iyudo ka ji mang'eny jok moko e village dwa ni mondo gidhi to ging'iewo lo to giwinjre wach wuoyo to ji miyore pesa to kamano kaka orumo. To koro iyudo ka ntiere disputes to tek mondo gi prove ni lobni no usi nikech jok moko madagi. Koro ber ka ng'ato bedo gi gimiluongo ni sale agreement matango ni lobni nen mar pesa di, to ng'ama no use to ng'ama no ng'iewe. To sama idwa ng'iewo lo, ok en responsibility ng'ama uso ni mondo otim search, otim everything mondo nyisi ni lobni ber, nikech odwa uso bo nyisi ni ber. Koro kaka ng'awa ng'iyo lo, nyaka itim search mondo confirm ni lobni en e nying ng'ama dwa uso nani. Ka Philippe ma uso ni Philippe nyaka bed ni lobni ntiere nyinge mondo kikibed gi case adaye. Anyalo we gi kanyo. Kamano Nicholas. Yes, abro chako gi penjo mokwongo mar boundary dispute. Ng'ama no penjo wacho ni wuon lo osetho to ng'at ma jirande odhi chorokio odhi report gi e boundary dispute. En adiera ni ok inyal timo case gi ng'ama tho. Lakini nyama ngima ok nyal choro kiewo tasto beta kamano nikech baba gi osetho koro ok nyal bedo case. Mane momiyo nitiere gimiluongo ni citation. Kan tie lo mar wuon gotho to en gi case gi lobno, idhi nyiso court ni an gi case gi lobni, wuon gi osetho lakini nyathine makamae ema dwani mondo adonjne mondo kaw kar wuon go. Koro ok inyal bedo ni tamri timo succession mondo case kik mbele. Ng'en ng'ato nyalo tamre ni koro kapo timo succession mondo ayan kroche both jiranda lakini onge gimi bro timo nikech babo wuon lo osetho. Citation ni donje yore ma nyalo duoko penjo machielo moko mosekalo go. Yes. Kata ni nyiolo to jomoko pok otamre timo succession. Kata ibed ma beneficiary kata ibed mana nyakwaro. Iyudo ni babo ume binosetho. Owetene ma ni e level
kata nini step grandmother mari otamre timo succession, ng'ata man nigi interest e lobni nyalo dhi e court timo gimiluongo ni citation. Citation en ni ng'iso court mondo gol order mondo ng'acho kaw ochak timo succession. Ka ng'acho tamre timo succession, court nyalo mi power kata mana janyiepo mondo ibed administrator mar lo mokwatni. Tek ni nyalo prove ne court ni nanyiewo lo lobni. Okay. Chal ka gima onywando penjo gi nikech nitie line moro mane thoth gi gikaw. Asto madwa medo ni okinyal tamo babu uso lo. Wach moro ni babu no uso lo kata ubed mana joma dongo. Lo ka chik ok protect mana wuon lo kende. Chik protect nyaka janyiepo. Janyiepo bende en mana ja Kenya. Pesa ne chabe ni mana right ne. Koro okinyal dok kiwacho ni baba no uso pesa matin or baba no uso kwa ungi. Mano ok en gima koro nini miyo cancel godo title. Wuon lo nigi rights e lobe iluongo ni absolute right. En gi right mar uso. Court Migori no se wacho ni nitie miluongo ni president. Ne gi wacho ni nyathi onge right e puoth baba gi kapod baba gi ngima. Nicholas. Kaonge gi duol e lo wuonwa. Ka wuonu pod ngima okinyal tamo wuonu mondo kikuslo. Mana ka inyalo prove kata mosepogona gi dhoge. Ni kidwa biro go dala to tiyo juok kacha. Kinyalo prove ni ouso te ma odhi weyo landless. Mano to manyalo prove ne court, mano court nyalo winji. Lakini kaponi ouso mana partner moro maybe moro make. Sija moro make. Nyathi moro mapot en ngeni jodongo yudo nitie nyathine moro mapot tin. Moro odwaro school fee. Ok nyal tabo mondo kuslo mamare. Biro gajore yawa. Watieko sateno dong kade kende to watieko. Dora ni chieng' moro chaka luongo kendo ka mondo mer go baka ndiye chendo ka utere joka mang'eny si bende liel to sabe tin kodwa kaini. Wakili wach mari mogik kaka Landesa eka wende Nicholas thuolo mondo wache mari mogik. Erokamano. Gima wan passionate about kaka migawo mar Landesa eni ber mondo ji oyud puonj. Koro nikech succession ni en process matimore court. Ber mondo ji oyud documents. Nyalre wachake gi yudo ID. Yudo nitie jok moko maonge kata birth certificate mag nyithindgi. Nitiere process moro ma kata iwacho mana ni access to information. Ji ong'e ni nitiere land registry lakini gin gi shida mang'eny mag land to pok gichopo kata ka land registry. Judiciary be nitiere gi gimiluongo ga ni judiciary open day. Chieng' gi yie mondo ji obi ane ka nitie joma nigi case mosebedo gi issues for a very long time. Kadwa mondo winjane ni gin gi shida moro amora gi bigi wachi. Koro ka Landesa wadhi bedo gi legal aid clinics Kisumu, Kisii gi Kakamega. Ma wadwa mondo wamiji thuolo ka nitiere jok moko ma nigi penjo moko debed ni kawuono ne ok wadwoko. To ginyalo biro mondo wayud opportunity mar wuoyo one on one. Mondo wamigi puonj lakini most importantly mondo wako gi mondo jok mapoko timo succession o chatim succession kecho kodwa mondo gitim intermediate mane wawacho. Erokamano Nicholas. Manyalo wego joka nyanam ni watim succession. Yalo ne joka konyalo kawo loan gi title ma baba gi okonyal. Mano klobe. Tingo karatase lutio knyisi ni mano lobno enari. Mano lo baba unya kutim succession. Succession emabo miyo wayud full value mag lobe ma wan godogi. Erokamano. Title deed. Gin giransi mag kona to wacho ni mine mock fake. Title deed ok nyal ngiyo gi karas no kende. Nikech joma forge gigi moko oidho malo kabisa. Title deed nigi gik moko mak nyaka tim search ka land, ingika gino nitie nyaka ingika bende ene map, nyaka idhi e lobno bende nitie ground. Mane manyalo confirm en process manyaka imak kwene opore kalatas alone to nitie joma loso signature Victor makata in iwuon ineno signature ni wacho ni mato mara. So koro kinyal tiyo gi title deed kende mondo ng'e ni lo en ni kare nyaka ngi records mar land nyaka idhi elimine ni lobni bende nitie to chalo ka giwacho ten mar ng'ama wacho ni en wuon gono. Erokamano. Kokalo kuom chenro mag e county ma Kisumu, Kakamega kod Kisii, Kaluo ka Kisumu kod alwora mare chenro ma iluongo ni imarisha umiliki wa ardhi
time kod migawo mok mar piny owacho mar Landesa. Nyiwinjo kanyo ni dok tich margi ni e piny Amerika kocha, kata kamano gin gibargi e Kenya ka, ma bende gitiye kod dwaro makende mar puonjo oganda. Jolony winjo kanyo kowacho ni gintiere kod legal aid clinics ma gin thuolo mar bedo kendo poro wach gi jopiny mapenjo penjo malure koda weche mag lope, to giduogi kanya ching kendo ka dipo nitiere konyruok moro midwaro kanyo gibiro konyi maneno nikech gitiyo gi migepe mopogore opogore jotend nanga. We have to look for money to fill in the gap. What they were offering so critical that you can. Kotel ne kod jakom margi Olo Kada odok ne gavana ma kaunti no James Sengo e Willing osebedo ka olingode wach winjruok ma jatend piny William Ruto gi ogai mar ODM Odinga ne ochuko gi juma mokalo. Ore osebedo ka iseyo kokalo yor tudruok mag mbui kalure kod bedo ni ne orem ma an yoluoro chiwo gi spirit kata remo mar pinga gimora mora. This time round wasechenjo lwetwa giamanyiwa igo mbele mar pingo gimora mora waweyo for the shortest time hignari adik modong to 27 anakwa jomo leadership ministers any other position mantie make sure nu tiyo matek mondo come 2027 at least through atonga gi upong in terms of development. Giwa magika jakom ODM bade matigo usonga Thomas Okoth Rondo to kodya goro maugunja Dano Chola onyiso dirima mondli tero kumgima onge kaka amalo de wodo manoth kamagambo esab kon rongo maori koni wuoi romo margi makinda kinde kama gitwakre dongruok mopogore opogore ne ocho ko wori odok e timo chenro mag mopogore opogore kadwaro mari en ni koro piny owacho kod jotelo mondo migore kaachiel kod nyithindo duto koro jolgi jakor Ross no chocho ne ginte kod nyino mag mopogore opogore mabende gien mondo koro gijopi kata kamano ok mar men koro tetamogi kado margi en ni mondo koro piny owacho kod jotelo go moyir go mag nyanda koro konyi e chopo margi. Newa kaka monlire ok giere jogo eko bende man jo sekinde ka kinde kama yomenda to margi eni mondo kor jolgi mondo bede chenro mag mopogore opogore manyalo miyo koro gichukendgi wan monlire moribe sel kendo morire kendo matiyo kanyakla gi weti ikito wadwar kweto wadwar mondo wati matek mondo nyithinde wodhi sikul mondo wanyalo wakore kaka wanyalo dhi maber gino wamoko wasiko pitene miya serikal komi wasebedo wati matek kendo tigi wasebedo wati imedo wapidho nyenge wapidho kabuonde wapidho lochewa maeno sirku jenaute manocho ni mond liete puod kalimi dheche mopogore opogore to ahinya mago ma oting'o nok mar omenda ginya tiyo godo e chenro mopogore opogore ma oting'o puonjgi owiti wach ner ka piny wargo jichago moyier e go mag Nyanza kaachiel kod Kenya mima koro wuok oko mar jomond liete e yore mopogore opogore. Aneno kamine yudo konyruok to wan ok wanyal yudo yema konyo gi grup ma achaka kwa Odinga gi William Ruto ayudo Nyasaye mondo konywa ayudo ayudi mondo giko adine kaka mondo chalo ne nyaklo maramo iko e kaunti Migori an Jojuma Imido weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Sirikal malo koro sekaso tiko chenro madongo mopogore opogore masne dhi nyime kaunti ma Bei matelo nyasi mar Madaraka Day mabiro bige kaunti mar auchiel mar higani. Sirikal mar Kenya Kwanza bende otelo gi jatend piny William Ruto ne ochako chenro madongruok dito madirom 23 e gwenge mopogore opogore kaunti no. Kaunti gedo mag apeyni chenro mag pige e kind moko dito makoro geto bero ngima jopiny. Kamoko kuom chenro mag dongruok mane sirikal malo tayo kaunti no ma bedo ting'o gedo mag apaya maduong' ma ok mbita ka ochomo Sindo odhi nyaka Kiabuya ka odhi nyaka Suri bende wacho nyaka sani gedo mar Supekona malo mar gochiko gedo machielo mar apaya ma oluoro chula Rusinga kata Rusinga Ring Road magedo mare bende rumo mar auchiel higani ka apaya machielo mowuok ka ochomo Alara nyaka pa ka Dian Center ka ochucho nyaka Kilusi machwe odhi Opanga Giamba ndamo
kata ndama biro romo ndamo kilomita 60 Gauchi wacho ni gero piny wacho malo chenro mamoko ma oting'o mag ute manengo gi yweyo moseger kendo gedo mag kata malo kwanat malo prochario gedo machielo gin ofise kod lese mag jopuonjre mag mbalariany ma Tom Mboya ma bende gedo mag sige kata malo prochario chichre ma nyasani gere do wath Oginga e boma ma Homa Bay magi mare ni kwanat malo prochario yaro alap ndeke makabue mosechopo ata malo prochario gundo apaya ma Homa Bay ma bende osegik ata malo prochario lakini chenro mamoko mag dongruok ma sirkal ma kaunti Homa Bay gino bende miyo moko kuom jodak e kaunti no kweyo motelo chenro machalo kamano. Adero Miginyo project ma rais okelo Homa Bay kaunti ng'iyo to paya losore kari ma bende thuolo machiegni kari meli madongo mating'o misike biro goka maseche ma gibiro goka yawuotwa biro yudo tich ohala bende biro dhi malo gik moko nyalo a Kisumu to raw ka direct rais nitiere kodwa oko jotendwa mondo oriwe lwedo mondo tich otire maber. Waneno ka project absolutely nyaka jopiny Bishop Samuel Dongo wa mor kaka serikal tiyo kisadhi mbele maber kabisa ani community maduong' ma oversight mar ndara ring road no kaber nitie koro waneno Homa Bay kaka sudo gik ma oneno ratero miwano wacho ni dongo nitie ndo wawero kano wako mondo dongo lo kanyo ka papi kod siken manyo kadho kande sani oneno ka dongo nitie county kata yo ma gwase chande bende ni progress dimbe. Weche moro nyaka ngajwanga nene obila County Marongo sakoti noro e tho mar japuonjre moro ma en manie hike mar achiel katiegruok kata mariany bongo ma bende ring'ene nyugo yecho kata bucho moro e alwuora mar tiegruok no. Komanda mar obila e sub county mar Salim Fundi no yango wachne ka olero japuonjre no mangi Emmanuel Osongo ne olal chieng' tarik 11 mar dwe ne motel ne ruo ringre ne bucho mabiro pungo. Fundi ne owacho ni pok yango gima dine kel tho mar japuonjre no mana koro kich ne chal ka gima ne olwar e bucho no ma show tangmane. Mwili wa kijana uliweza patikana pale katika himo la maji. Tuliweza kuhakikisha kwamba kijana huyo ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Rongo, na mwanafunzi huyo aliweza kuripotiwa kwamba alipotea jana, na ripoti ikawekwa katika kituo cha polisi kwamba alipotea, alafu leo ndio akapatikana akiwa katika himo la maji. Japuonjre moro ma jahigni para ma bende nyege dang'wen sani koro dhi nyiri yudo thieth bang' kane omonje ma ochweyo rodhe gi puonjre tene ndiko nying ka jogo mag kokas kata noise makers ma ochweyo kao nying chwal ne jopuonj no giro noduogo omiyo jopuonjre okuma. Jopuonjre no ma bende ne en class secretary mar class no wachore ni ne oyudo hinyruok marach e bende koro sani ok nyal tiyo makare ma liporo bende ne ochiw gi od maduong' ma bike ma puonj no dhime kod yudo chenro mag thieth. Giko weche manyien e yor adimba nyakora gi mago ma tuche kod gwenge watudore ka oromo saa 2 puro buduka mar mi weche moko manyien adimba. Mago ne matuche kod gwenge gi Vincent Otieno. Radio Amogi Karchu Jaluo Mondo bom nyakala kaka mari Easter 811*414 Bongo nyakalaga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyalo ko chi mar loko gik ma anyalo od rieko mar fweny pogruok. Mondo ido bongo nyakala kaka mari Easter 811*414 Lendo kuyo lendo magohala chiel lendo moyedhi intie boma mandhiwa chopo ndhiwa kata unga do machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque kata yo atlena mama 07 2 9 4 5 ka intiere gwenge ma Nairobi chopo Longo Not Place Building 4th floor Kijabe Street kata yo atlena mar 01 09 2 kata 07 8 8 3
400 380 kaitiere gima Kisumu chop Mega Plaza 10th floor Ongainga Street kata yotole namba mar 07 2 8 0 6 8 7 8